ene to ka endi lweny no wuok mana nikech ng'ama dongere luongo ni chief examiner Janono maduong ema noketho gini mok ni sirkal. Janono maduong ema noketho wach. Sirkal to koro duogo donje gi gini mondo koro gimbe gidil kodwa mondo giluongo mondo wawach wapim wach ni to gini nyalo yienge nango. To koro gineno mani jopuonj onego bende dhi dala nikech koro nikech jopuonj dwaro pesa. Pesa bende mosebed kichulo jopuonj. Trevor anasenono penj kino nanono penj higni 10 kapok abire telo mar union. Pesa mane chulo higa 1997 1987 ok 97 mano 1987 praboro kucho. Ma en siling 150 odiochieng' miluongo ni auto pocket minyalo wuok idhi wuogo. Ing'e ni sani endi gine ndok nyal ng'iew ni soda achiel kiwuok oko e gate kanyendo. Mane endo tind ni mane ma pod ichulo jopuonj nyaka sani ng'ama nono piny. Piny oselokore. Koro iyudo ni ka japuonj